Jaluo en janyadhi, to ka nyadhi romo gi klas to nying achiel ema waparo, MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude mag chuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at @mcdbogo, TikTok at @mcsuits, Facebook at @mcsuits creation. Kata orno kwayo mari e namba wa mar WhatsApp maen 07 10 323 720 kata 07 24 804 183. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, Mopandi Inyenyo Elela.